kendo okang' mar ariyo, okang' ma bende pod wadhi nyime gi twak marwa. Kiny ma kawuono waloso kotende kod duono mano mar omenda e agulu mano mar HELB. Kapok awuoyo alanda, ang'eni Mercelene ne intiere gi wach moro mana ili mane dwaro mar mondo bilos. Inyamna ka gi kanyo Mercelene. Erokamano, adona penj Wilberforce. Ei 20,000 ji 20,000 midhi mi tich ni. Number one, how sure are you ni ji 20,000 gigin from university? Nikech kiwacha wacha dier, ntiere moko mano oko dhi school complete. Maybe negiwe e class 8 nikech pesa ni onge, moko nowe form 4. Mar ariyo, in idhi school mondo government omi tich miduoko godo loan. Koni ni onge gi life moro minyalo dwaro ni ati imbi bede gi life moro outside HELB. Dang bede ni gimoro moro ni imanyo tich mondo chul godo HELB. Is that the main reason momiyo nikao HELB in the first place? To jopuonjre moko biro bedo ka somo nada. Ng'eni Wilberforce to ikore mar somo. To jopuonjre moko ma samoro bende otenore mar mondo mi jok manokony ka gin bende chule uruan bende wakonyre yudo thuolo mar somo. Nikech yudo ka HELB ni HELB ni okay, HELB okaw mana part, okonyo ji partly. Oko cover everything. Yeah, sure. Jonyuol keto pesa moko matin kata students gibido kaka moko pod ditimo side hustle mondo omire godo support. Chieng misetiko school janyuol nyika nyaminu moro matin be kucho wacho ni wadwa ni koro setiko school eme an gi geno ni iyudo 20 tij ndara ok mi kata 50,000 penj jok matimewa. And around 20,000 ni chadni ondiki ka isekawo 5 years, maybe after 2 years. Ngini dhi chulo 5,000 gi cha mar penalty cha. Macha mar gi gikawo. Alafu alufachiel monego bedni chulo every month cha. Macha mar gi kawo. Ngini mano singadi 6,000 mano out of 20,000. Ni paro ni tax onge iye kanyo. By the time king'iyo pesa ni, maybe don't kata gi 5,000 in yonge poki chulo ot. Nyaminu kata maro mi idigomb mi support ya mondo kori wach ni ambi asetiko school nikech gimbe gintiere gi higher expectation. Koro tijweyo ndara okrach lakini onge kaka an anyalo dhi masom medicine 6 years.